Kario kende sanitaro kamano kuom doko penjo mar Agudano. Wadwaro mondo wang'e ntiere ywak ni gavana kunyi ke piny. Kidwo kamano, nyisa ni to onge mosekethore. Ere gimonya tiyo maduokoru kendo dogu tikanyakla nikech sama ruedhi gore kama ting'eni japinye mayudo Lydia. Koro sami duoka ni dibed ni kunyi ni duoka bende ni to tim nang'o mondo nikech muokratege ema kunyo bur ma ji dake ji. Sani awuoyo gi Eddie Okech senator kusa awuoyo gi muokratege. Ineno gimi wacho ni Lydia, awinjo kata ka jomoko wacho ni dipo abasi pinja nyang'o miyo gavana otimona kamano e wach mar wenda mano biro ni endi. Aneno mana kuonde adi madi ketha gi gavana. Namba 1 manya ketha gi gavana en ni kaka nyapara mare asetimo ripode mang'eny ma achako share kata base luonge ne kata wach back bill na se luonge committee. Koro maybe ni obedo uncomfortable nikech aluonge e weche mag ripode ma an go. Mano nyalo miyo ka en gavana ma samoro ngoyo kata ni en gi shida moro to onyalo bedo gi to moro e chunye. To katime yo marach, atime nikech mano en responsibility mara. Mar ariyo manyalo miyo gavana ni ng'ata ma senator manyalo miyo gavana ni obed gi shida moro kudi en koparo ni dwa chunge kome. Kata ka joge ne moko biro piny motimo analysis mo hiro chunge kome. Kore maduoki nikech penjo ne nda ang'e kuma owuoke. Eddie Okech kada chung gavana ma Migori okibi winjo ka kwete. Kata okibi ka migo ya jua. Kala ni mbaka moro kala ni advisors moko biro piny kanyo ni nyisi gimoro. Eddie Okech kochunge gavana ma Migori County anyisi Lydia. En gima jo Siaya ng'eyo, jo Nairobi ng'eyo, nyaka jo Luma South Sudan ng'eyo. An asechung e kombe ma Migori kata gavana asechungo chakre Masangora nyaka kamoni Rosi Rongo. Michaki wuog kamoro ni Migingo. Midhi kuonde te. Aseringe county no endo. Tangi capacity makana chung gavana to ng'eyo. Koro miyo gima thago wiya ka gik moko gima thago wi gavana to kwe wiye mos nikech muokratego koponi ne nigi mpango moro amora to ken gimi go e mbaka. Muok watim nang'o mondo dok kwe. Wadwar ni mondo oganda bed kod kwe. Mokwongo watem kaka Migori County ni jotelo ga telo titije. Ka in senator ma Migori titich mano yierine. Nyaka chieng' moro jopiny ne itiyo tijino maber gigo kodi kuma chielo. Gavana titiji, MP titiji. To samwa tiyo tije wano endo watine jopiny kaka misumba maggi to kaka ruodhigi. Mane gima ondike pend chike king'iyo katiba marwa pend chike namba 73 article 73 of the constitution. We work as for the service of the people but not to rule over them. Mane gima